mwaringo na dar. To magi ni timo mana nikech jopiny nohero jakom. Iluonge ni people's president. Ubedo people's president nyako tho. Tiene ni jopiny mamiye power. Jakom nohero jogo madile gi jopiny, kendo nohero jogo mohero jopiny. Omiyo ing'eni nyaka ne jakom tho, josiasa ng'ato ka ng'ato beto bungu mare. Nikech jakom ne ni tipo manoriwo ji mang'eny. Sama koro lal oweji makoro chieng' tipo manoumigo cha koro chieng' chamo ji. Omiyo ng'ato ka ng'ato beto tipone. Kata celebration makoro en oket kuonde moko mag strong ODM hall. Ng'ato ka ng'ato manyo ni to ka jakom osedhi to wabro timo nang'o emomiyo koro neno ywage samoro ng'ato ka ng'ato oketo kumoro. Magi mana ne jogo sani koro piny otamo wang' ji. Ng'ato ka ng'ato ni to ang'o ma bro timore mbele ka, to ere kaka onyalo ywago jakom. Iluongo ni sembe ipimo gang'o? Gi nyamin. Koro ane nyalo mana pimo kaka constituency na waywago jakom. Wane nwawuok mwadhi kuno gi bases madhi 7 to matindo gi bende nwadhigo. Sirkal bende nokonyo iko jakom kocha. Jowa odhi gi geche matindo. Omiyo ng'ato ka ng'ato sani beto mana bungune. Kamano. E kinde ma ikruoge gi duto bende dhi nyime. Bende iparo ni ywak moko mantiere en ywak mana kaka isewache